okony go ng'ato ma ng'ato bed gi ngima. Awinjo bende kitajo wach mar kitamba mar siling 10 kendo en kitamba ma bende ok chiw nono. En wach ma bende osekelo paro mopogore opogore. Dipo ni nitiere manyo mwandu e yo moro ma bende imanyogo omenda gi jodolo moko ma bende ok oriere. Kinyalo yudo ni monyisowa ni wayudo nono kendo nono ewinjo bed ni wachiwo nono gino bende wayudo, to idhi kachi nyisi ni mauta en 50, kitamba en 100, ikawe dhigo to gini timore e bombe mopogore opogore, gwenge mopogore opogore. Kendo nitiere kaka nyisi ni nyoro ne chieng' Jumapil thothgi noting'o kitamba gi mauta gi pi ka gidhi mondo timne goni. Ere kaka gini nyalo rumo? To be in gi geno ni gima kama bro gik sama koro bro rume ka koro bende jodolo motegno kaka un kama ubro bedo ni koro yalo ne oganda adieri? Tieni gima kama dwaro mondo kanyalo to wan ka jodolo kaachiel gi sirikal wayudo thuolo mabedo go piny mondo wawuo kod ji e gima chalo kama. Nikech jomoko time kamano kitime ignorantly koluwore noloro chiemo kata dwaro mondo obed jamwandu. To kidwaro mwandu jomoko lemo mama Nyasaye wacho ni jomoko yige Nyasachgi. Paulo wacho mor ka injili yalo to jomoko yale kuom wuod, jomoko yale kuom to jomoko bitwa yale ka chunje moko kori kuom ni tim kama kama kata nene lek karo chako tiyogo. To gik mene lek kitiyogo gi hinyo oganda mag Nyasaye. To kodwa mondo oket yie buok kaachiel gi luoro. Ni wawaso ni ji luoro ni luore mikae imiyo ji nyiewo ni ji imiyo ji mondo ketimo kamano chalo kitimo kamano chalo kamano. Mago gik ma ok adier. Kendo ji mang'eny ok dwar lamo Nyasaye mondo okaw thuolo gi Nyasaye e yo maduong'. To odwa notim time moko mayot. Easy cut e yo mayot monyalo konyorego. Lakini gima kamano to ok chal go Nyasaye. Wach Yesu manyo kachako wach nitie wach ni kod Nyasaye wach ni Nyasaye. To wach ni Nyasaye wach ema chango ng'ato. To wach ma ka ng'ato winjo modonjo kabisa to bedo tuo manade ochango. Nikech aseno ka achiel ni ji mang'eny mane ICU osechango. Ji mang'eny mane tuoche madongo motamo moko ma kansa nyaka mag COVID-19 mochana chando ji kaegi. Alemo ni ji mang'eny ma Nyasaye ochango gi miyo gibedo mangima. Kendo nawacho e kanisa wa mangima ni ong'e ma corona biro nego to di Nyasaye no winjo lamna. To kadona ket jik mondo ji yie kuom gi yie kuom Nyasaye mono chiwo polo gi piny nam gi bar gi gode. En ema onyalo gimudulo te. To kigeto gino ni kuom Nyasaye to Nyasaye timni yo maber. To kitim ni ni kaset mang'ado kon miau pesa kama. Ane kanisa wa Power of Jesus Around the World Church. E bede ma kanisa wa te nyaka Mombasa nyaka Busia nyaka Migori tong wagi Hispania nyaka Turkana. Poka a practice gino poka timo gino atol. Ana yalo wach Nyasaye nyaka piny Kisii kamoro amora nyaka Mombasa to poka timo gik machalo kama gini. Chiema yalo kama nitie jin mara moko madhako mabiro gi jin mango mane sanduku. To jin emo ne nindo. Nakoni golu sanduku ni piny. Alemo ma jochiende mag jino amodhi. To ka akwaye pesa. No kadwa kaw gimo ndikni loro nono chiuru nono. Ka Nyasaye mule no miya pesa mano wache ni wuon. To an ok anyal keto ni misigo ni nyaka tim na kama kama. Mago ok anyal timo. To be ok anyal wuondo ng'ato ni tim kama tabiro timo ni kama. Mano ok atim pok atim. Ka yala wach Nyasaye migolo achiko 10 gi chiwo cha kende. Ka Nyasaye miya ma kanyo mano kende. To machielo malo mano onge. Kech an awuon mawuoyo kodun kata mugusani neno si President Moi ahinya kuom ndalo mang'eny. Makata chieng' miko President Moi ane chi kuom biso mano wuoyo e Kenya mangima ka ji neno Kabarak. To ne wan kod Bishop Arthur Kitonga mabiro siepna kuom tich Nyasaye. To jomoko. To gik mitimruok ma ji fwenyore dwa timo ng'eruok. An giga luoro kabisa ma ng'ato dwaro duong' ni wuon. Ok adonjie nikech adwa dhi acham ngima nyaka chieng'. Kik atim moro ma kasetimo. To ka bidhi polo moko chuti dhi wuona ni wuondo ji in dhi koch dhi e mach. Aluoro kadwa timo chalo kamano. Adwa bedo ng'at Nyasaye nyaka chieng' mar ne Nyasaye wan koda wan. Ka dhi polo malo ka Nyasaye. Ken piny kata wan temporary. Wabiro bedo ka higni manok. Wabedo mang'eny higni 90. Wabedo mang'eny higni 100. Kaka sani anja higni 80 biga dek. To mano gima duong' ahinya nyim Nyasaye. To gima ng'ogora na tim tich Nyasaye maler makata ka chiemo gik na dhi polo malo ta dhi kaler. To nachako yalo 1961 kono wara nyaka chiel kawuono pok awe wach Nyasaye to pok adonjo e chunje moko magalagala manyalo wito ng'ato mano ok adwar. Kata wuondo ng'ato be ok adwar. Kata timruok janabi mar ng'ato ma kawo pesa kuom ng'ato an ok adwar. Pok atimo mano to be ok natim mano.